Komachielo en Jatend piny migosi William Ruto ogolo chik mondo mi tiek midhiero mokwako chenro mag sirikande mag loch gwenge mondo mi ogeng' ywaruok mar ting' mopogore opogore ma bende nitiere gi e kindeni kolose kinde romo mar 12 mar twak ewi chenro mag sirikal mamalo kod kaunti ma Nairobi. Ruto ogolo chik ne komiti ma kanyakla mar sirikal mondo mi orang matut ting' duto mondo ma bende oket e lwet sirikande mag loch gwenge kendo tieko ywaruok mora ma bende nitiere. While significant progress has been achieved, I am aware that some functional areas remain unresolved or contested. The Intergovernmental Relations Technical Committee should therefore accelerate the clarification and determination of the unbundled functional components for transfer to the respective levels of government. I reaffirm that resources shall follow the transferred functions consistently and in good faith as